Otenga mabende osingoni wang'ni nyaka okal gi ng'ato. James Okoth, Ramogi TV. Ikruokoro serumo ka klab mar Kakamega Homeboyz biro rwako tim mar Al Hilal Benghazi mawuok e piny mar Libya e tugi mokwongo mag CAF Confederation Cup mibago odiochieng' ma kiny e lap Manyayo National Stadium. Al Hilal notimo rako margi mogik e lap Manyayo odiochieng' ma kawuono ka gitimo ikruok margi mogik e tugono ma kiny. Klab mar Kakamega Homeboyz bende notimo rako margi okinyi ma kawuono. Klab mar Kakamega Homeboyz ma alap margi madala en Bukungu biro chuno ni nyaka tugi mana e boma ma Nairobi ka labno ma Bukungu okopuodhi mar bago tuke mag pinje Afrika. Kocha mar Homeboyz Patrick Odhiambo lero ni gidwa tieko tich dala gi yudo points 3 gi gonde mathoth.